Opak ruoth jikwara mogiro kamana inya kumketera mogi TV ka une wang sae chenro maro marang'ich welo kamong'isi weche mosebedo katimore pacho ka wantiere ka gi Wilson Ochuka jaka buoch Kobita mane jaloko marwa bang'e saa 3 e buch jopiny twadhigo mbaka gi jopiny wegi. Kennedy Ondieki biro bedo kae ndie. Kennedy Ondieki en coordinator mar UDA ma South Nyanza. Frank Awino biro kae. Frank Awino en jatend bunge la wananchi to gi Isaac Otieno Molo men jagoro e bunge la wananchi kanyo. Gibiro nyiso ni to jopiny paro nang'o e wach mar chik mar omenda mar higa mar 2024. Jatend piny Kenya to nosewacho ni usuru pod biro medo idho malo matin mondo eka choko obed maber. Mane mbaka mobiro goyo e buch jopiny saa 3, lakini sani anto nyinga kaka pile en Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Magi weche manyien mawango. Possibly this year we will be at 16% from 14%. I want in my term, God willing, to leave it at between 20 and 22%. Jatend piny Kenya William Ruto yango ni usuru ma jo Kenya chulo pod dhi medo idho e kinde ma Azimio to kwedo chenro mar sirikal masiko medo usuru. If there are those people who are maybe buried, we can excavate. Ji adek luoro nitiere ni owito ngimagi bang' ka lowo osianyore moimogi e gweng' ma Kimende e kaunti ma Kiambu. Gi jogo ma ok ti ma ok ohero tich, wadwa nyiso kawuono ni wan gi County Public Service Board wanyalo siani mariembi e tich kijamibadhi. Nonro yango ni jotije 93 e kaunti ma Migori ni kod oboke ma bandia kama moko buora bendo oboke magi kelo change. Nero kamano kukitera Mogi TV kwa chaka ni weche manyien. Jatend piny Kenya William Ruto chung kod okang' mar sirikal mar medo usuru kowacho ni mano timore mondo yuto mar sirikal omedre kendo duoko chien chenro mag kawo hola kowuok e pinje maoko. Wacho ni sirikal dwa ting'o malo yuto mar osuru koa atamalo 14 nyaka atamalo 16 kachop giko higani. Ruto medo ni kata obedo ni okang' ma kamano nyalo kelo pek ne jopiny sani, ber to biro e kinde manyime ka. We look at our peers, and Kenyans have been socialized to believe that they pay the highest taxes. But empirical data shows Kenya as of last year, our tax as a percentage of our revenues was 14%. Our peers in the continent is on average between 22 and 25%, which means we are way below, our taxes are way below those of our peers, and I'm not comparing ourselves with OECD countries. Countries like France are at 45%, others are higher. So I persuaded and I made a case to the people of Kenya that we must begin to enhance our revenue. Because if we are a serious state, we must be able to enhance our taxes. So my drive is to push Kenya. Possibly this year we will be at 16% from 14%. I want in my term, God willing, to leave it at between 20 and 22%. Riwruok mar siasa mar Azimio buogo mar bago ng'anyo e konde duto mapacho ka mar kwedo paro mar chiko omenda ma higa mar 2024. E romo margi mar twak ewi paro mar medo usuru kokalo e chike omenda no, ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka wacho ni kweth makedo piny owacho tesre ok bi yie ne sirikal mondo kal chikno. Okwayo jood bura duto mag Azimio mondo kwed paro mar chik omenda no e seche ma ibiro chwale e nyim od bura. Your only dreams are how to make life even more difficult for Kenyans. Which other areas can you impart some pain on Kenyans until you get to the place where you are thinking of imposing taxation on bread and on motor vehicles which are overtaxed in the first place?
This is a clarion call to the Azimio fraternity and all Kenyans of goodwill that we are ready to exercise our constitutional right under Article 37 of the Constitution of Kenya. That is the right to peaceably assemble, to demonstrate, to picket, and to present petitions to public authorities. Kwa kanyo ni ji adek luoro nitiere ni owito ngimagi bang' lo sianyore kendo imogi e gwenge ma Kimende mane kaunti ma Kiambu. Sianyruok mar lo manotimore kar saa 8:30 odiechieng' manyoro ichich ni okel kod koth mosebedo ka chwe kono. Ka gichiwo ripot ewi masirano, jogweng' koni ji manyo lobno sianyore kuomgi nyok nyal ringo. Kweth mag jolony e kedo kod masiche matuch apoya dhi nyime kod chenro mag manyo ji ma pod omoko e lo, ka gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi to kwayo oganda mondo kik dhi machiegni gi kar masirano eno. Sasa nikakuja nikasikia mtetemeko ya ardhi, nikakuja nikashughulia, nikaona sikuona mtu hata moja, lakini nilisikia duru. Sasa wakati niliona hakuna mtu mwingine, mimi nikuteremka, nilimteremka. Ilikuwa inatolewa yani inafunguliwa na tingatinga, lakini ikafikia wakati mwingine hiyo maporomoko ikazidi tingatinga na tingatinga ikaondoka. Sasa ikafika wakati ya masaa ya jioni ndio hiyo sasa hii poromoko kubwa ndio iliteremka na ikafuga njia yote. We came here so that we can start the rescue mission to make sure that at least if there are those people who are maybe buried, we can excavate. But right now, the only team that we have on the ground, we have the Red Cross, and we are also awaiting the military to join us so that they can be able to provide the expertise that is needed on the ground. 3 people are missing from the village, and the same people that we are suspecting, maybe they could be buried, but we hope for the best. Alam ne obagi ne ringre ji 4 manyocha ulo nego e gwenge mag Kaksingir mani West kar chung od bura mar Suba South e kaunti ma Homa Bay jumbe 2 mokalo. Kaka jafombo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Beach lero, jotelo mane oyuoro e kinde ma nyasino osingo biro sero chenro mar pith yien e gode mag Wasi gi gode muluoro Sindo mar geng'o masira makamano. Rumbi mar lit gi kuyo ne okwako alwora ma Sindo e kachut bura ma Suba South e kinde nyasi mane obagi mar lamo ne ringre ji 4 manotho dwe mokalo e masira mar oula manomonjo gwenge ma Sindo. Oula mapek manomwomore gi kite madongo kawuok e gode mag Gwasi ne okelo tho mar Alice Orota gi nyithindo 3 mawuok e familia achiel magin Calvin Otieno, Moses Otieno kod Florence Otieno, kendo familia magigo eko pimo kaka masirano ne omonjoge. Nilikuwa pale kupalilia, mvua ikacha kutoka juu, tukaenda kuchikinga, na wakati tulikuwa tunachikinga mimi nikaacha kwa faranda, wengine nikawaambia ingia kwa nyumba. Mvua ikanyesha kidogo, nikasikia kwa milima kuangalia kwa milima nikaona moshi ile ambao ni nyekundu zaidi wesi ona tena. Sasa saa kidogo nikasikia nyumba ikaanza kutingisa. Kenya ambao nilifanya wale walikuwa ndani tutoroke. Odo no ne wan nyithindo 11, 3 koro nindo, wadong nyithindo 8. Kuom nyithindo 8 gi ane wuoyi maduong', to gisani onge kaka wanyalo konyore dala kae. Familia go wacho ne gin kod luoro mapek mar dhi dak kendo e tie godo no, kendo gikwayo sirikal mondo yo jolgi bang' wito mwandu gi te masirano. Wakwayo sirikal mar county marwa mar Homa Bay koriwore gi sirikal mar national government mondo gine kaka ginyalo konyowa e hali ma wantie ni. Wagombo mondo sirikal mamalo koriwore gi sirikal mar county marwa mondo bi otimane nonro kuom gima notimore no. Pod wakia ni to en gima nade. Kwa hivyo tunaomba serikali wakati inahamisha watu katika hiyo changa kama hii itengeneze mahali, alafu ndio iambie mtu tumetengeneza mahali fulani, nyinyi naenda mkae pale. Jaod bura ma Suba South Karoli Omondi manotelo e nyasi malamo ne ringre ji 4 go ne okoni ma opogore gi okenge magisegoyo mar chiwo ne familia go eko kony. Bende gidhi neno ni gode mag Gwasi kaachiel kod gode mamoko moluoro Sindo opidhie yien mar thiro masira maketgi manojoko jopiny go. Red Cross osekonyowa ka
Action Aid osekonyowa. Liel makawuono county government ochunge weche mag sanduk te, gichunge weche mochari, mago gik miyowa te. An kaka mujumbe achunge sherehe muneno ka mag tent gi weche mamoko mag konyo family. Family ka family nitie gima wadhi miyo gi kawuono. Wadwa ni watim maduong' ahinya nikech mafuriko ni nowuok ewi got to got osekethore. Gima wadhi timo maduong', amanyo sirikal maduong' mondo miwa pithe magine kothe maembe, koth avocado gi bamboo. Wadwa ni wapidhe wi gode wagi. Earlier we distributed some mattresses, utensils and other food items for the families whose houses were washed away and those whose houses and household items were flooded. Sirikand county ma Homa Bay yango ni familia go eko manawito joge gi kinde masira mar oulano idhi gerne gi ute manyien mondo giyud kama ginyalo chako go ngima bang' ka masira mar oulano ne osemuko utegi. Tudruok kuom ka gikacha mar jiwo jowa kata gi chiemo kata gi puonjo gi kaka gidak koro bang' tabuni. Ne watudore gi jo Red Cross gi timbe mamoko mosegwel kore maber. Koro gikone to ringre ji ang'wen mana masira mar oula onego e masindo kaendi idhi kane kar yo mar gi mogik ka familia magi to kwayo sirikal mondo yo konygi bang' masira mar oula niendi ma bende oweyogi kod lal maduong' kiweyo jogegi ang'wen ma masira niendi nonego. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Chenro mar duond buch ODM mar pogo mwandu mag konye kar chungo od bura ma Mathare notoe tok rowere makwedo jo od bura ma Mathare Anthony Oluoch monjogi kar romono kendo chuno mondo chenro no tieki apoya. Rowere go manochopo kanyo ka oting'o oboke manigi andika mag kwedo Oluoch ne otimo koko e kinde ma jotelo mag ODM ne loso. Nochuno jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna chiwo thuolo ne jalupo gai mag ODM Hassan Joho gi Wycliffe thuolo mar wuoyo e nataka kuwashukuru watu wa Mathare kwa ile amani mko nayo, si ndio? Hapa Mathare hakuna fujo. Hakuna fujo. Hakuna fujo. Tumekuja kupokea msaada ya chama cha ODM. Sasa tumekuja hapa. Tumeona siasa imejaja hapa. Lakini sisi tumekuja hapa kupeana chakula. Siasa tutarudi mwaka wa 2007. Mnapokea salamu za baba. Nikirudi nimwambie nini? Mathare iko lock, si ndio? Mathare iko nini? Asanteni sana viongozi, tunaomba sasa tushuke. Tunaomba Bas kwa kanyo to dhi yo mondo machuo kwa dogi weche manyien kik idhi mabor ahinya. Asewacho ni nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, Yesu Kristo malamoni, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Majina naitwa Catherine Mtindi. Ukitaka kushiriki una dial *487*3#. Ulicheza hii mchezo Sikiza Chapa, na after masiku kadhaa nikapigiwa simu nikaambiwa nimewin 50k. Nasema watu wa Pipeline wacheza hii mchezo ni real. Sikiza Chapa, ushinde.
Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa with compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth makit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Miyo makwedo paro ma okare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje kamano ketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni anabiro ng'iso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Warwako kendo ni jotije piny owacho ma kaunti ma Migori maromo 93 nitiere kod oboke mabandia kama romo 197 bende pod ichich gi oboke magi mag somo kendo pod itimo negi nonro. Maendi kaluwore kod ripot mar nono jotije kaunti ma Migori manotim higa mokalo. Gavana ma Migori Ochilo Ayako wacho ni ripodno idhi chiw ne board mandiko jotije kaunti ma Migori mondo kaw okang' mar chik. Joma nigi ler mar wachni. Ndala achiel bang' dono ma yuagruok wito oko kes manochwal e doko jokanyo machon mag board mandik jotije piny owacho mar kaunti ma Migori. Mano to ywak margi nene ogol gi apisno e tok chik. Gavana ma Migori ne obedo kod romo kod jokanyo mar board manyien ma otelo ko jakom margi David Ochola. Gi jogo ma ok ti ma ok ohero tich. Wadwa nyiso kawuono ni wan gi County Public Service Board wanyalo siani mariembi e tich ki jamibadhi kata ka ok idwar tich. Komi tich ni tich en luong, ochalo tich pastor. Tine jo piny, kik ibed jatich mang'aw koti kom, tini sadare dhi kumedhie. Thoro maduong' mar burani ne en kaka inyalo keti wechego mag jotich e lai mowinjore. Achiel kuom tijego madongo marito board manyien en kawo okang' ne lipot mar nono jotich e kaunti ma Migori manotim e higa mokalo. Public Service Board kane tiyo seche 4 kende odiechieng' to gibiro tiyo seche 12 ka girieyo kuonde ma nitiere bam kata kier moro matin. Gavana ma Migori Ochilo Ayako wacho ne lipodni mabende odiochieng' makiny idhi mi board ni ayanga nitiere kwan jotich maromo 93 matiyo kod obok mag somo mabandia kama bende obokgi mag tiere kod penjo matho kendo pod imedo nonro. To animba kabisa ripodno owacho ni nitiere jok ma barupe mondigigo ichichgo nitiere achich ka 290 to nitiere ma ok en achich kende magi to osefwenyore 93 mana king'iyo jok mane otimo CP, KCP, KCE to gi KCSE. Pok wanono mag degree kata ma diploma to wan gi chich ni samoro jomoko barupe gi richo. Lipod ni manono jotije e kaunti
yango jotijego maromo 500 e kaunti ma Migori koro nego non e yore manondik gigo, lemo magimako kod mamoko. Bro yudo kinde mondo giwuo gi County Public Service Board mondo one ka gik mowach kuom gigo gin adieri, to ka ng'ato noyud kinde mar lero ni to chuogore nade. E nondo ma jotich mane otim kod ruogno mar Institute of Human Resource Management e lo piny owacho mar kaunti ma Migori dwe mar 11 mar higa mokalo, bende ne oyango ni kuom jotije mako jolo mane ondiki e kaunti ma Migori maromo 1,134 mana jotije mako jolo maromo 417 kende ema ne nyalo yangi. Lipod ne oyango ni kaunti ma Migori ne wito omenda maromo $60 higa ka higa ma chulo jotijego mako jolo mane ok nyal yangi. Jakom mar bod mandik jotije e kaunti ma Migori David Ochola ne owach ni bod ni dhi keto kenge makare mar neno ni weche jotich oloso yono makare. Wadhi tiyo ne jo Migori gi ratiro kendo lando ni bod ni ok bi kwayo ng'ata pesa mondo mi ondiki kamoro. Chako tich ayanga mar bod ni bire kinde meruogno ma jotije e kaunti ma Migori osebedo kadwaro mondo ko jotije omed ngas mar tich kata promotion, omed ndiko jotich kaachiel kod mamoko. George Juma, Ramogi TV, Migori. Bang' thulo oko wino leko kaka spika margi dwe mokalo, od bura ma Migori ma bende sani ok nyal dhi nyime kod twak nikech onge mar spika, koro chano yiero spika manyien tarik 28 dweni. Milome makamano keti oboke mapacho ka endi kod apis mar Karan mar od bura ma Migori. Likowa manowito oko kaka spika dwe mokalo, kendo ne orenge doho koro goyo bade piny kowacho ni onge kod wach kod chenro mar yiero spika manyien. Likowa wacho ni ande gisebedo kod winjruok kod od bura. Likowa wacho ni en owuon onge kod dwaro mar laro kom mar spika no kendo. Riwruok mar jolony makonyo e chenro mag pim e laboratory mag osiptende NUMLO oseyo sirikal kuom rem winjo ywakgi. Jokony thieth go wacho ni kata obedo ni ne gichako ng'anyo kinde mane lakteche mag KMPDU bende ng'anyo, sirikal osebedo twak kodgi to gin to ojwang'gi. Komachielo, riwruok mar KMPDU noromo kod lakteche mantiere tiegruok kata intern doctors ka giwacho ni giketo geno ni sirikal dhi chopo kare winjruok mane gichopie e bwo ndalo 52 mabiro, ma ka ok kamano to gidok mane ng'anyo. Jafwambo marwa Simpros Okinda miyo ler mar wachni. Ng'anyo mar jochiw thieth matiyo e lab e bwo riwruok mar NUMLO ochopo e odiechienge mar 42 kawuono. Jochiw thieth gi ywak ni sirikal odino negi kendo ok dewgi kaka jochiw thieth mamoko. Kotelnegi kod Jacob margi Nicholas Odipo, jochiw thieth gi ywak ni dwachgi maduong' en mana mondo sirikal oyanggi kaka achiel kuom riwruoge sekta mar thieth. Sirikal mamalo to gi sirikal ma counties otamore luongowa mondo wakel winjruok manyalo miyowa wadog e tich. Maduong' tik wadwani gitimnwa gimiluongo ni recognition agreement signing ma jogi eki pod otamore. Bende giywak ne joma ni kod lony e sekta mar joma tiyo e laboratory kaka gin omi kiach, kendo sani sirikal tiyo kod joma onge lony kod tiegruok e pimo tuoche ahinya e kor gwenge. Koro ka wan gi jo PhD to ng'ato timo soil microbiology tikelo mondo bi ochung'nwa. Ma odhinyo mana services mag lab e Kenya ka. Wadwani jo Kenya mondo ng'e na yaki onego be ni pimo gi ja lab molony. Ok ni ng'ato okelni e gweng' kanyo en ng'at ma kata na klase ing'e maber kabisa ni ng'ani to skul ne ok odhiye. To kase gi sirikal okase ni mondo bi opimi niento lony mane ma en godo. Magi gik mahinyowa sawa. Komachielo, riwruok mar lakteche KMPDU pod rito gi liyo singo ma sirikal noketo negi mar ndiko kendo medo osara lakteche matiegore kata interns. E romo margi kod interns, lakteche osingo mar sundo sirikal mondo chop winjruok mane gichopoe mar medo lakteche osara kendo ndiko gi e tich. Bedo gi ywak gi ng'ur ni mitaka chama owito gi e bwo bas, lakini wang'iso gi ni ok wawito gi kendo weche gi pod chandowa. Mongale kaguno wan gi bura mwadhi timo gi sirikal tich abich kendo wan gi bura gi jotend migawo mar thieth. Koro ywak mane gi ywak cha koro ne koro gi mor ka gini kata pok wil kodgi. Gine gi luor ni lab daga ko sego rumo to wach gi mar post gi msach gi ni daga ji weyo wach gini
members wa kendo gi nyithiwa kendo gitiyo osiptende thurka kendo gikonyo piny mangima menya kwa medical renege mako jopo ni sirikal ko jopo sigo ma jawa winjire kodgi jawa nganyo na kendo Francis Omondi na cheko mlateche mtegruok ole chinade magikalowe 70,000 FAE 30%, so 49,000. We have SSF, we have chief, say, and then now we have the HR, the unit 1,000. So probably get 20,000. This man is supposed to wash my house. This man is supposed to facilitate my transport. My queue, emergencies, a seat, a sabon, whether it's raining or not, to go. Na mwanamke kwa hiyo kumjumlisha kidogo kuna msingo marchungo chendo duto magao kamuti nyaka chiwore mono yutuo serikali Sifros Okinda Ramiti Mombasa ne bago ngido dolo mopogore mar twak wi okenge mag temo gayo wach tiyo gi yedhe mamero gikoni oboke mar oboka achiel gin moko kuom gigo kwan mathoth mag rowere sani tiyo godo kaluwore gi jende mathoth dekrocho tiyo godgi okang' mar tend kaunti ma Mombasa medo ka kodira gidekre mnyuolo lemo ka bende orede chike mag tiyo maka orede weche mag pong ma okwuodhi kod yedhe moko of patients in Port Louis are from Mogota. 100% of patients that were serviced at Mewa Rehabilitation Center were brought with psychiatric. 80% were Mama Amina from Jomvu. Out of the 600 clients, patients ambao wameweza kukana wao 80% mental problem na sababu ni mogoka. Kwa ikipandishiwa ushuru na wao watapandisha bei. Kwa hiyo bei ikipandishwa itakuwa watoto watafute namna yote kuweza kupata ajira au pesa kuweza kununua. Kwa hiyo utaona kwamba uhalifu utazidi, watu kuweza kupora vitu vyao na watu kuvunja maduka au watu kubwa ipanga usiku itazidi kwa sababu waweze kupata ile kima ambacho kwamba kitawekwa waweze kununua. Kwa hiyo si suluhu ni kupiga marufuku jambo kama hili. Tuko very much business minded. Tunafikiria tu mambo ya biashara. Kwa hivyo chochote ambapo kitaniletea pesa niko radhi kukiuza hata kama kinaharibu watoto wa watu wengine. So tunastahili tuiangalie katika mtazamo huo tuone kama biashara na madawa za kulevya zinaathiri na kwa nini tuendelee kuziuza? Kwa nini tuendelee kuzisupport? Kwa nini tuendelee kuzitax? Kwa sababu unapo tax kitu ni kama unakiruhusu kiendelee. Hujamaliza. Atamalo 11 mar mine keny magi okethore kendo dak kendgi ka ipimo gi atamalo 5 mar chuo modak oko mar keny. Ma ndio yange kinde nyasi mar dhialo ber mar familia monotelne kod jaod jatend piny Kenya Mama Rachel Ruto. Migao mochung'ne rango ngima mar oganda ahinya to anyuola oyango ni gisechako tiyo kod riwruoge ma ok mag piny owacho e chiwo puonj ne jo Kenya mondo duok piny kwan mar keny makethore kaka achiel kuom yore mag rito ngima mag nyithindo. The family space is today characterized by increased incidences of divorce and separation, where divorce cases among women is higher than men, with 11% of women more likely to be divorced as compared to 5% of men. Count ourselves blessed if we come from a functional family. Many families today are broken. Separation and divorce rates have increased and children are suffering from neglect and abuse, even within the family setup. Today's celebrations and the launch of the National Policy on Family Promotion and Protection is yet another show of commitment by the government to strengthening families across our nation.
Joala e dho wath madunga koro kwano lal kaluwore gi rochruok e chenro mag ohala e dho wadhno. Magi wacho ni nibiro kaluwore gi pong' mar nam lolwe masiko monjo gi kinde ka kinde, kata obedo ni yande gigero ohinga e alworano. Kane gitwak gi Ramogi TV odiechieng' ma kawuono, johala go ywago midhiero magikale kendo lero ni kata kwand jowuoth malimo dho wadhno bende koro sani medo mana duono. Giywak ne piny owacho mondo okonygi mapiyo kendo resgi e midhiero no. Namopong maping ok nyaka oko makata koro wendo manya donjo mondo aus nyaka ta rech ok anyal yudo. Nam sani pisani ng'oko mang'eny makata katimra unge. Samoro odwa no idhi nyaka lam, samoro be ochako dok. Kasani to ng'eny masani kose ng'ok mo ochocho kae koro kata koro ohala koro lora. Kata wendo kobiro ok onya dhi bot keche openyo ni odhi nam to pigne matero ji. Koro onge otherwise kaka wanyalo timo. Okay, kaka gisani king'iye iyudo ka at least pod ibono ka pod pio dok sani poko obiro. Then oluwore gi weather, climate change ka weather change to pong kabisa. Ka ngibiro gi mosa 10 ibodo kupong nyaka kondara kata mtokni ok nya donjo. Kama okete maram kata kiteno mano konyo mana ji ariyo adek moko kaka hotel komo pange no, but koduo konyo to kokonyo. Migawo mochung' ne nonro mag nam kod pith rech Kenya Marine and Fisheries Research Institute KEMFRI ka oriwore kod migepe mamoko ochako chenro mag geto jiwo pith mar rech mar kamongo kod ngege e kaunti ma Siaya. Kane giloso Ugunja, jatend jotim nonro maduong' mar KEMFRI miluongo ni Peter Odote oyango ni chenro no madhi kawo higni 3 idhi taka gitiyo kanyakla kod riwruog pinje jowagunda men EU kendo muonyo $85 million. Olero ni ka okale chenro no ma idhi chaki e kar chung'o od bura ma Ugunja, gichano jiwo ngima jodak ka gipuonjo jopur, mine kod rowere e yore manyien mag medo ndhadhu e rech. Kaunti kae wantie gi project moro mwakelo in summary iluongo ni Inno Eco Food Project. En project ma partly sponsored by the European Union to odwa kelo ng'eyo yo mar pidho rech kaka tilapia gi catfish to ok tiyo kod yore mapile mag pond mikunyo ka. Wadwa tiyo gi system miluongo ni recirculation aquaculture system, kama pi nyalo tiyo gi pi matin to pigno iluore to pigno ema sate itiyogo obedo filtered to duogo. Kae rech mwabo keto kanyo en tilapia kod catfish nikech mago rech mong'ere e kor gwenge makaegi. Wadwa time thuolo ma higni 3 wan kod oriwo partners mang'eny. Wan gi institution Kenya kae wan gi institutions about a beach matiyo. Odwa nyiso jowa ni wanyalo pidho njiri mondo watigo njiri ni mondo konywa. To kopogre go njiri nitiere kudni miluongo ni black soldier fly. Kutene chalo gi kut lwang'ni lakini bet gidongo molo lwang'ni. Gigi kimiyo chiemo modong' e jikon, kimiyo gik mowuok e chiro, alode, fruits, matunda, gik modong' e chiro mang'eny go gichamo gi magiregi magibed mayom magilok gi manure. Ng'ama pidho rech kata youth kata any woman can get into this venture. Alafu wajiwogi mondo gibed gi skills mag tiyo gi digital tools. Dial *487*3# to get this song.
Make the most out of the rains by storing water with Power Tank. Power Tanks are crafted from food-grade polyethylene, UV stabilized and double-layered for unparalleled durability. Power Tanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your Power Tank. Feel and chill with Power Tank. You guys watched the game last night? Of course, on Showmax. Showmax is on board? Yeah, the Showmax app on your phone. Every Premier League game live for 500 bob a month. Go serious? Oh, no, niambie. Match highlights, previews, reviews. Gold Rush, The Righty Show. I love that guy. And don't forget your documentaries. And you can rewind and pause any game live. This is the one game I need us to rewind right now. Let's go. Bro, I think it's Mike's turn. Shake out the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Lego. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Kumipuro no, eno negi ijuae. Nikech kok ijuae to karot en chiemo maber. Ka ng'ato osefwenyo no chiek, to biro to pudha to chame kodhi, opudhe to chame kodhi. Warwaki kendo wadhiane weche mag tuke ni riwruok matayo tuke adhula pacho ka FKF komakore gi mano matayo tuke adhula pinje duto FIFA ochako tiegruok mar puonjo weche mag thieth mar jotugo mawakini kaluwore gi chike mag FIFA. Maendi en tielo mar ariyo mag jiwo tiegruok e tuke adhula mag wakini matuge lig maduong' gi mano mar National Super League. Tiegruok no mane ochakore odiochieng' mag nyoro e kar tiegruok ma MYSA mabiro miyo gi jotugo go mayuoro tugo go ng'eyo mathoth ewi kaka inyalo thiedh hinyruok mag jotugo, ng'eyo chiemo ma jotugo onego cham gi ruecho bende. Segregated or something. More attention has been on the men, but now we are happy. The focus is shifting. Yeah, so saa hii nimerudi ndo ni advance nijue more. Juu kwa hii nini industry ya football kuna vitu mingi zilitokea, injury inaweza tokea ile yenye utaraji. So bila knowledge huwezi handle na inaweza kuwa severe. I've done more of mobilization, manipulation and anatomy of a player or a human being, so that whenever you start your treatment, you have to know the anatomy and the physiology, and to know the pathophysiology of what you are going to do, so as to enable this player to go back in the field and 100% okay to play.
Hai mana kama otike chenro mara ng'ich welo ka Nyasaye oyie to biro duogo kendo saa 3 mondo wago mbaka kata waket buch jopiny bende piny mondo winjane to piny ochomo kanye uparo nang'o. Evans Asiyo ma en architect aneno kioro ote mari moro ka endi kiwacho ni weche ma odhi mbele gi ok mori ahinya. Wacho ni Trevor Wuoro ka ker wacho ni odwa ni owe usuru karom gi mar France atamalo 45 be ma nyalore adier. Awuoro koko motimore Mathare bende ne jotend gi Honorable Oluoch wan jo ODM wero kwe mano architect Evans Asiyo. Koro mane mbaka mobiro goyo e buch jopiny saa 3 sani to Wilson Ochuka e Jakabuoch Kobita e jaloko marwa anto kaka pile nyinga Trevor Ombija jandeng' opanga jo Nyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa wanere saa 3. Let's open big doors and small ones.